In kaka jata tije NCA, National Construction Authority, gi komi mibede, ang'e ni ibede mongirore ahinya. Komiyi thuolo mar loko gimoro achiel e migawo no kata e kuku no, ang'o minyalo loko manyalo konyo ngima jopiny e weche mag gedo? Gima daher loko en ni achiel kuom chike ma pod onge mawacho ni ng'ama gedo ahinya wuon tich, developer kata client, eh? Nyaka obede gi gimiluongo ni accountability, eh? Kata responsibility ma kapo ni gimoro odhi marach to be nitie kaka wanya deal kode. Sani nitie gigo lakini ok otegno ahinya. Nitie kaka wanya timone lakini kum mantie pod ok ane kotegno na ahinya. Koro kwanya medo mondo gibed gi higher level of responsibility through punishment for omission or commission, aparo ni kanyo nyalo kelo tegno nikech ing'e ni adier kama pesa nitie ema iwinjo ahinya. Ing'e ni ng'ama haya jagedo en ma en gi pesa, en emo control everything. Onya kone contractor tim kama to contractor winjo, onya kone ng'ato ni tim kama to ng'ani winjo. Koro Onya kata ng'iewo loyalty. E, mago be nyalo timre. Ae maluwe ahinya ahinya en ni iluongo ni professional conduct kata iluongo nang'o, not misconduct, conduct. The level of professional conduct be onego waketie malo matin. Sama wagedo, watiuru kanyakla kaka team. Sama architect dwa loko gimoro e ot, kapo ni wuon ot oseng'ise, wuon ot gi architect gi engineer gi team ma, gi contractor nyaka gibed piny ma gine ni ng'ato ka ng'ato e gimidwa lokni, role mar ng'ato ka ng'ato en mane iye ka. Nikech samoro inwang'o ni gimoro oloki to ng'ato oloki e tok ng'ama chielo. Kanobiro gino nosetim to ok nobedo consulted. Inwang'o ni mano nyalo kelo miero nikech ng'ato ang'ata iye ka nitie gi tije. Anyalo miyi example. Inyalo nwang'o ni samoro ot ni sama igere, iketo slab moro ka donge? Slab moro iketo kar moro to ichopo tikoni a an slab no koro ok adware kanyo, adwa ni kachung' kata neno nyaka malo kucho. Iluongo ni double volume. Column ni ting'e ni pok uloko. Nikech column no koro dhi bedo marandere. Nikech slab manyo ni diere cha nyo dhi sire ma ok onyal dikni kithni. Koro kiwe slab moro inya we ni reduce weight lakini koro obedo marandere. Koro koro ochako miel. Iluongo ni buckling. Mago gik ma sama utimo to onego utimo kanyakla kaka project team. Ma uduto uyiere ni mano e gima timre to kata kapo ni gima iloko nitie tuloko ka ung'e ni mano e gima onego bed ni itimo. Erokamano. Yes.